Weche manyien gi Vincent Otieno. Amosi ni misawa kamora maintie kenarwaki ni machiegni mar yudo weche manyien adimba. Achich maduong' ma itudo gi wach nek mag jotuare e od thieth maduong' ma Kenyatta Prodine Tesendo Bila ka bende nonro pod dhi nyime ma en koluore gi meko mare. Koluore gi okwach kiche ni achijno ma nyinge Kennedy Colombo Tole nyo maki ka itude kod wach nek mar jotuo ma achiel nyinge Edward Maingi Ndegwa ka bende nonro mohiyo yango ni Kennedy Colombo Tole ne orwaki e od thieth ma Kenyatta chieng' tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo, kama osebedo ka entie ka bendo Bila ne oyango ni achijno ma pod itudo kod wach nek mar jatuo machielo miluongo ni Gilbert Kinyua ma bende ne onegi ka ne ong'ol lokrone seche ma bende ne ward mar 7C kata ward 7C dwe mar 2 mar higani. Jodala gi achijno ne oloso kama jodala gi jal ma bende onegino ne oloso kama ka koluore kod kaka ne giyudo report e witho mar jatuogi. Tuliambiwa tugoje, kuna simu tutapata kutoka kwa Kenyatta National Hospital wakituguide venye tutaendelea kutoka hapo. Wakatuambia tuwape mpaka Monday, ambapo Monday tuligojea simu mpaka jioni, hakuna simu tulipokea. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikawapigia, wakaniambia hakuna any report wamepata kutoka kwa DCI. Okwach kiche kata kamano wacho ni kane gichopo e kar masirano to nyogi yudo opato ma otimoremo machiegni gi otanda ma achijno nitie. Kapala ma ichich ni chal ka gima achijno ne otimo nek ma kamano bende ne oyudi ka obo kod gloves machiegni gi otanda mare. Kata kamano apisa mag okwach kich ne okawo palano mondo mi gidhi gitimne nonro mar yango adiera wach nek ma itudo godo achijno. Ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi bende okwedo mokalo dhok ma yande jotelo moko mag siasa e thur kane otiyogo, kama ne giwacho ni gin gadier ni yiero mabiro ba higa 2027 ok bibedo mana man thuolo kendo ma huyanga. Mokuom jotelo ma bende siro lwedo jatend piny William Ruto, mokuom osebedo ka go agoga giwacho ni gin gadieri mar biro bedo e telo kendo tielo mar 2 ka giwacho ni yiero gibiro timo duto manyalore mane ni jatend piny ok oyombe yiero no. Kane oloso Malava ma County ma Kakamega, Mudavadi kata kamano ne okwedo wechego ka bende olero ni migawo ka bende olero ni mago gin yore mag keto e tem chenro mar yiero ma bende onego bed ni timore e yo man thuolo kaka chik dwaro. Waheshimiwa wako hapa. If anybody stands on the platform na lete sarakasi ya kusema ati hata kama ni kuiba tutaiba, mtoe huyo mtu kwa platform kwa sababu anapeana jina mbaya kabisa. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama ni wa Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes. This is the message we should send to our people. Kwa sababu tunazungumza kama sisi ni watoto. Unasimama hapa, you're talking to serious people, international media, local media, the church and everybody. Alafu nasema ati hata kama ni kuiba tutaiba. Ne bende oseyo mokalo mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka bende wach ne jatelo mosebedo ka luorore ka wacho weche bende pogo ganda kolore gi akweda kata lai mag dhoudi tim ma wacho ni ok ber kata matine pachoka. Kama umekuwa impeached, sheria inasema kwamba hautakuwa na uwezo kwa kuwa na public office. Mambo yako imeisha. Wale wana propel hiyo chama wako impeached, wamewekewa vikwazo na sheria na bunge, wako nje. Alafu mtu anaenda huko atafute kura ndio akuje hapa. Sasa atakuwa akiongea na nani na chama yake iko impeached? Jod bura ma Naivasha Jane Kihara nyaka gi sani ni odialo buche ma Milimani. Kabende jod bura no ne ochope doho ma Milimani nyiri machuo kende motelo ne saa 5 kama ne oten bathe kod okil Kamaloka mare Mano Kalonzo Musyoka. Nyomake odiochieng' manyoro bang' ndalo matin kende bang' kane orem chiwo luor ne Samatho bende ne omiye kod okwach kich e weche moko mawachore ne owacho wechego manyisa chaya ne jatelo moro maduong' e sirikal e Turuka. Mimi sijaingia police station maisha yangu yote, sijaandikwa kwa hiyo kitabu, na mimi si pastor, ile nasafanyanga ni siasa. So wacheni twende tukasikie mbele, to be firm na tuombe na tuseme ni one term. One term. Ne obedo chandruok nyadiriyo ne familia moro nyakwara Mogajwang' bang' miyo moro mabende en achiel kuom anyuondgi ne owito ngimane e yo ma
nowito ngimane ka bende ne gidhi e yo nowito ngimane wang'a yo ka ne gidhi e kar kano ringre ma jomotho kata mochari golo ringre mar achiel kuomgi ma bende osenindo e mochari kanyo kuom thuolo mar jumbe 2. Miyo bende notho nonene gi nyamin mare to bende ne gidhi e mochari ema kuom hawi marach nyamburko ne otuome e alwora mar kamoro ma iluongo ni Kabati e apaya maduong' mawuok e Thika ka ochomo Kenol. Ripot yango ni miyono ne Rick Otelo en kaachiel kod nyamin-gi mondo mi ne gidhi tim hikruok ne ringre mar achiel kuomgi ma bende ni gole mochari odiochieng' ma kawuono e kar kano ringre mar jomotho ma Montezuma ema kuom hawi marach ne orado gi thone kokalo e masira makoch mar apaya. Mimi nilikuwa ile side nyingine nikaona mama wawili wanashikana mkono wakivuka kwa hii barabara. Na lori ilikuwa imetoka side ya Thika ikielekea side ya Kabati. Magari ilikuwa imetulia lakini lori ikakaa kama ina overtake. Hiyo lori imeweza kuwagonga na hao mama mmoja wao ameaga na huyo mwingine amekimbizwa hospitalini. Jachung' elo jopur e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme okeyo remo koro okwayo jodak mawuok e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori mondo mi koro sir lwedo irrigation scheme no kabende owacho ni oseloko ngima oganda mathoth mawuok e gwenge makono. Oremo ne owacho ni jogweng'no nyaka koro ket ageng'a makare ne kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme no mondo mi koro gikonyre kode. Kata kamano bende nopuoyo oganda mawuok e gwenge makono kuom bedo ni gisesiro lwedo kar pur no. Bende wacho ni kata bende nitiere gope moko pod gibandho to gisebedo ka gichung' motegno mar neno ni kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme obedo mano makare ma kod ng'ikruok moro amora. Ne bende omedo jiwo jopurgo mondo mi koro chak pidho kothe mamoko mopogore ka gi mamoko ma gisebedo ka gipidho kama ne opuoyo ahinya kaka ochelo osebedo ka nyak e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme. Puro oduma, wapuro avocado, ni kama ng'enye fruit trees wasechako puro bende. Koro the expansion works bedhi nyime. En good news ni sani production nywa setimo kendo harvesting ma sani nyotimore maber kabisa ma kendo chiro nywa yudo koa kuom jowaganda gi to ahinya from the National Cereals and Produce Board manyo uso no michele bei maber kabisa. Koro project ni ober ok no kethre en mani ageta matindo manitiere kwa jodalawa ndiki gutergi matek ahinya. Jomose dhi e court gero to mano hakia margi. Ka pur mane kaunti ma Migori kono e nyakoro mogene ji ma kwan gi romo 53 ma bende wachore ni pi mawuok e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme ma yudore sub kaunti ma Nyatike ne odaro e kuwe miechgi koro dwaro mondo mi sirikal ochulgi. Jopurgo ma sani koro ng'ur e wi wachno omako bura e nyim odielo buche ma ochung' ne winjo buche go motenore kod weche mag lo ka gidwaro mondo mi sirikal ochulgi koluwore kod lal mane giyudo tok pi ma wachore nowuok e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme ne daro gi e miechgi kaka ileronwa gi jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jojuma. Kata bang' piny owacho kawo kalo kuom duolo mochung' ne pur ma ikeyo pi e puothe mabedo kaka National Irrigation Authority golo omenda mar $68 mar chulo jogo mane ochiwo bath lopege mondo koro gere lai mar pi e kar pur ma Lower Kuja Irrigation Scheme e sub-county ma Nyatike. Chudo bende ne igeno ne dhi miyo National Irrigation Authority yud fuong'ruok chal ka gima yweyo ni pod onge. Mae biro nikech ji maromo 53 mawachore ni pi mawuok irrigation scheme ma Kuja ne odaro bende chwalo kes mar gi nyim duolo mang'eyo wechego mag lope ma okaw kod piny owacho ma ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal ka gidwaro chudo. Wan gi geno nikech chutho bedo to wasebedo kwabedo e pap kama mama ok mokwongo to sama wabede pap kamane wali kwagena en mana niya mumba Mungu hachoki ng'ama kwa Nyasaye okol kine ol to yudo. Kes ni mabende mokwongo ne oter e nyim do mang'e wechego mag alwora kaachiel kod lope The Environment and Land Court sani koro keti e lwet duolno mar Land Acquisition Tribunal. E juma ni duolno mag wechego mag lope ma okaw kod piny owacho ma bende ong'ere kaka Land Acquisition Tribunal osebedo e gwego mag Nyatike ka gitimo nonro kendo giwinjo ywak ma ochwal kod ji 53 gi mawacho ni pi mawuok e kar purno ne odarogi. We have gone around to conduct a site visit to look at the homesteads that are affected. The claims are against the National Irrigation Authority as well as the National Land Commission, which is the body with the requisite constitutional authority to do acquisition on behalf of government agencies. Nabiorina materogno mar Land Acquisition Tribunal wach ni gintiere kod geno ni e kinde machiegni gibiro winjo kendo gichiwo ng'eto ma otenore kod kesni ma ochwal e nyimgi.
claimants are claiming that their passes have been affected. So there is that contention on whether or not certain passes are affected and what amount of compensation should be due to them. Kennedy Okongo menachiel kum mukinde magi 53 gi ma ocholo kes e nyim Land Acquisition Tribunal wach ni en kod adieri ni ratiro biro yudore ne jogo mane odare lopegi nikech pi mawuok e kar purne malo akuja irrigation scheme. Ageno ni kot biro winjo, kot biro ng'eyo ni chik wachang'o gima jopiny kwayo ni gigegi modong' mokethore iko magi go kwandgi magi yor chulgi nikech kanyo koro ginyal dak otimnegi gimiluongo ni resettlement elsewhere at a cost to the government. Chik wacho kamano ong'iewnegi lowo kumachielo kumotuo magi nyalo dak. Ji 53 ma ochwalo kes e nyim Land Acquisition Tribunal gombo mondo koro kes ni koro winy mapiyo mondo giyud ratechgi. Jok mane piyo daro chutho luongwa pile no mwawinjo pek gadieri pek mwawinjo chalo kama samoro idwaro wa ikot to sami idwaro wa ikot no ionge kata siling achiel miidho go gari kidhi chuni ni olo pesa kiidho idhi Migori ikot kane ber to ne onego bed ni nyiso wa direction ni en karang'o ma wa kes ni nyalo rume mondo mi wayud akiwa kaka jopiny mane scheme ni odaro. Omiyo akwayo mana jo National Land Commission kod jo Irrigation Scheme ni kaber to gitim mapiyo mondo mi gibigi ndik dhogi mondo mi kot oyud yot mar timo uamuzi kes ni mondo mi wayud akiwa kaka jopiny. Moko kuomgi wacho ni gionge kata kuonde ma gidakie malong'o nyaka ne pi dargi kuonde ma ne gidakie. Kwayo maduong' mana ni wagombo ni haki marwa ma mondo miwa kaka jo piny manodar nikech mokwongo ni wasandore onge kama wadake wakonyre mana kuom wede ma samoro bende wawinjo mapek ok inyal bedo free ka ng'ato mopogre gi dalani koro ne wakwaya ni kuom yiegi to giyie mondo ging'adnwa gitim piyo mondo kesni ong'adi mondo wayud kaka wanyalo konyre. Ne Nyakalondo Maramogi Kuoke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Moko kuom jokanyo mag duond bura siasa mar UDA Kuoke kaunti Mombasa onyiso jowetegi duond burano mondo mi koro ketenge pogruok ma gin godo mar tego duond burano. Bende koro giseyo jaod bura manyali Mano Mohamed Ali ka giwacho ni osechako rocho chenro mag duond burano ma en bang' bedo ni koro Mohamed Ali no osebedo ka koro tiyo jachiel gi mane en jalup jatend piny e kinde mokalo chien Rigathi Gachagua. Jafwambo marwa e kaunti Mombasa Joja Oko Giler Mathothi wachni. Tukizungumza na sauti moja ndipo pale nguvu inakuja. Lakini leo ukisema uko UDA kisha unatupiga mawe, hii haiwezi kuendeleza. Ni lazima tushikane, kama kuna matatizo tuzungumze ndani ya nyumba ya UDA. Tuchambuane pale juu UDA tujua makosa iko wapi, tutengeze wapi. Mano Farida Tole ma en achiel kuom jokanyono mag duond buch UDA Mombasa kajiwo jowetegi masani obalo gi duond burano mondo mi gibi kanyakla mar twak ewi midhieche mantiere. Ukiwa wewe ni mwana dhabiti kweli, ni lazima ushikane na wenzako wa UDA, mubadilishe yale msimu tuliokuwa nao, tuwe na kitu kimoja. Farida koni moko kuom jogo mobalo osechako seyo jatend piny Kenya kuom rem chopo moko kuom singo ka en owuon odok ne jatend piny. Leo mpaka leo president hajapata nafasi ya kukaa kwenye kiti vizuri kuachiliwa afanye kazi. Anasumbuliwa kila siku huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Kama uko na nia ya UDA kweli, wewe ni member, kwa hisani yako tukaeni pamoja, tuzungumze, tuchambue pale paliposikuwa si sawa, tupaweke pasawa, ndio tujue 2027 tunaenda vipi. Fatuma Barayan manja kanyono e duond burano to ne oseyo jaod bura manyali Mohamed Ali motuone masane go duond burano mane utere e bunge. In fact, it is high time he makes a decision. Yeye kama anataka kuenda independent aende. It is not right for him to enjoy political privilege by being in that seat ya commission ya Public Service Commission, na huku wewe unatuma proxies wako wakisema kwamba chama kinaharibika, chama hivi, chama vile, na wakati unajua wazi kwamba hiki chama kiko imara na kiko na structures 47 counties. Kolero ni jaod burano sani oloko pache bang' tenore kor kamane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua.
Mohamed Ali ameendelea kujiunga na yule aliyekuwa naibu wa rais Rigiji, na anajua wazi, yeye mwenyewe anajua. Mara ya kwanza alikuwa akisimama kwa jukwaa na akiongelea vile State Road ilikuwa. Kwa nini sasa anajua kwamba huyu hana capacity? Kwa nini asisimame akaelekeza watu kwa yale yanayofaa, lakini si kusimama na kuanza kusema masuala ya ukabila? Yeye anatakiwa awe mstari wa mbele kuangazia masuala. Je, ikija huku pwani, sisi wa pwani, viongozi tulioko wa pwani, tunasema nini ama tunaweka policies gani ili kusaidia wapwani wetu? Lakini sio kujiunga na masuala mengine ya vyama ambavyo vinataka tu kugawanya ukabila. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Giko weche manyina dimba nyakwara mugajwa watudre ka romo sa par ne weche moko manyina dimba nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. E kindeni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalono mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi, ma en ramogifm@allmedia.co.ke, kata e namba mar 0732169000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Ramogi kar chuny jaluo, jawinjo mara daher ni mana mondo mi ibed kanyo kod weekend majabero. Nyasaye koriti tana be orita kinyocha kwa tudre kendo sa 11 kinyi chenro mara sabato. Gitolo ni ang na wika nyeludo mabeho. Kirafa Wood Nyachula, DJ Vika, chenro ma Donse Friday edition kachiel kanyo kod sia. Oriti urumasani. We need